gwenge kod nonro mar oboke e kind mamoko machiegni madwa tayi nyaka orom kanyo saa 4 en an Michael Ochieng. Nyikora Mogajwang' kamoro amora ma intie, wan ka kod oboke ariyo ma osedonjonwa gi sani. Wan ka gi Daily Nation kanyakla gi The Standard. Kwang'iyo weche ma okete modhieny maduong' e oboke gi, wan kanyo gi The Standard ma wiye malo wacho ni Ruto gifts to women. Tende ni chiwo ma ker ma pacho ka Migosi William Ruto ochiwo ne joma mine. Alafu Daily Nation kocha bende gima duong' mondiki e tok oboke no en ni pogruok maduong' e wi NADCO report. Abiro chako kanyo gi Daily Nation. Abiro wachni ni oting'o ang'o odiochieng' ma kawuono, bed koda nyaka e giko. Kwang'iyo kanyo ite mokwongo mar Daily Nation, kaka asewacho motelo, en ni gimondik ka maduong' en ni pogruok maduong' e wi NADCO report. En pogruok koro mienjo kalure kod NADCO report ka nyaka sani kweth makwedo piny owacho mar Azimio chich ni riwruogno mar Kenya Kwanza kata sirikal ok oikore mar keto e tim gigo duto mane ondike NADCO report. Mano ite kanyo mokwongo. Ite mar ariyo, rawera moro ni ka wacho ni how I survived Shabab attack at Somalia premises. Tiende ni kaka ne otony e monj mane otim gi Al-Shabab, kwethno mokwong mar Al-Shabab e piny mar Somalia kucho. Monj ma kamano noweyo ka ng'at achiel owito ngimane, kama moko bende noyudo hinyruoge maricho e gwenge mag Somalia kucha tok ka nomonj gi kod kweth mokwong mar Al-Shabab. Ite mar adek kod ang'wen duto pod wuoye e pogruok ma ntiere e NADCO report. Nyalo paro Nyikora Mogajwang', NADCO report nochope mana mar kelo kwe kata kweyo liet mar siasa mane ng'eny kinde mokalo kalure kod ng'anyo ma kinde ka kinde mane ichwalo kod riwruogno makwedo piny owacho mar Azimio. Kalure kod ng'anyo ma kamago ne idwaro mondo oket kwe e piny mar Kenya, nomiyo kweth makwedo mar piny owacho Azimio kanyakla gi Kenya Kwanza ne oketo kweth moro ka moro ma mondo gibed kanyachiel maneno kaka ginyalo keto kwe e piny Kenya. Kwa dhi mbele kanyo en ni gavana ma Meru mano moluor Mwangaza sani koro chako chom kode od bura mar Senate, kuma igeno ni odhi temo geng're kalure kod liet mar siasa ma be nwang're Meru kono, kiwacho ni odhi ting'o msalape kendo kotemo wacho ne Senate gimomiyo ok onego dhiche oko apisi kalure kod timbe maricho ma be osebed ka itude godo e kaunti no ma Meru. Weche mamoko bende kwang'iyo ite mar aboro en ni moluor Raila Amolo Odinga oluongo romo makende kod duond bura mar ODM mar neno kaka onyalo keto kata onyalo duoko liet ma bende nere e duond bura no kalure kod pogruok ma bende osechako mienjo kalure kod wuok mare makori chich no nya wuok go pacho ka kodhi e gwenge mag Addis Ababa kalure kod kom ma bende odwaro mar AU. Ite mar ochiko kanyo en ni iwacho ni ker mar bank ma pacho ka, bank maduong' ma pacho ka mano CBK, governor Mosainya, governor ma CBK iwacho ni koro inyalo piedhi kata inyalo none kod od burano mar Senate. Ponono ni bill kata chikno okal e od bura mar Senate, koro inyalo luonge mondo obede mbele Senate ka odwoko penjo makoni kod kocha kotene kod weche mag omenda ma pacho ka. Okaneno gima mapek ahinya e Nation koni. Okaneno ka weche moko mag orage bende ne iye kanyo. Nyikora Mogajwang', ka yudo thuolo tinyalo nyiewo mari ibende ing'iane to Daily Nation wacho nang'o ka an
talidho nyalidha mondo misiso mar nyiewo oboke mar Nation mondo ing'i iye matut. Adhi e break matin, tok mano adhi duogo kod oboke machielo mar The Standard. Kete mana kanyo, kik idhi mabor. Akwe ujoka na monde ujoin wa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka nyanam maijien Bernardo Guche or Benbo. And mane Musa Juma Owela. Tunowela ndalo mane I invite into the states in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni jo US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma bagusiepe Musa madongo mage mane okele US. Onagi TV egiwa masani mwadwa promote ko jo turwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan. Dunyo Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matthew Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station, my is being run by young people, and I want to invite all the young people, mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, nitiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV.